Mag dongruok ochop makare ne jopiny. E seche ma koro duol matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC medo riwo kwan ombulu ma jolar kom tend Kenya yudo. Wenge bende menyo rakruok mantie mar yudo kwan jood bura mathoth e od bura. Joyce Oduor miyowa kaka duond buche omako kombe e od bura mamalo. Laro bedo gi kwan mathoth mag jood bura en gino ma kweth mopogore ne ng'iyo mondo gibed gi yot e kalo chike kod chenro maggi. Ne jalup jatend piny William Ruto mar Kenya Kwanza Alliance kod Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition manie piem mapek mar kawo telo kowuok e lwet jatend piny Uhuru Kenyatta, yudo kwan jood bura mathoth biro medo duol mang'eny mar telo ne piny Kenya ne jal mabiro yombo e kindgi. Loyo kom tend Kenya maonge duol e od bura mamalo nyalo thiro chenro mag sirikal kaka mag wito oko chenro mag puodho bajet kata deko puodho bajet to marach mogik mar thicho oko. To nyaka sani kwan chalo nade? Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya oseyudo kombe 134 e od bura ka jood bura mag kaunti to giyudo kombe 11. Duond buche manie riwruok mar Azimio bende ok odong' nono. ODM oseyudo kombe 88, Jubilee 23, Wiper 15, DAPK 5, KANU 4, UDM 3, ka duond bura mar National Ordinary People Empowerment Union NOPEA, MDG, UPIA kod UPA oyudo jaod bura achiel achiel. To ka wamenyo korka Kenya Kwanza to kwan chalo nade? Nyaka sani kweth mar Kenya Kwanza nigi kwan jood bura 120 kod jood bura mag kaunti 18. Duond bura mar UDA nigi jood bura 101, ANC kod Ford Kenya jood bura 6, PA jood bura 3, Maendeleo Chapchap Party jood bura 2, ka duond bura mar DP, TSP kod CCM nigi jaod bura achiel achiel. Jogo manolaro kom od bura kaka jochung' kar kendgi 11 kuomgi oyier ka 2 kuomgi oyombo e lemo mar jaod bura mar kaunti kata woman rep. Kata kamano, jo-Kenya to sani pod rito winjo kowuok kuom IEBC mar ng'eyo jal mabiro yombo e kom tend Kenya.